Jakorongwa jong dakes kadha apara tok sa achiel mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e twak marwa e chenro mano mar piny. Kaduoki chien Jakorongwa jwang kano timo limbe e gwenge mag Kibra, Buore, Nairobi ka juma mokalo. Jatend piny William Ruto nosingo ne oganda mapacho ka ni omenda mano mar siling 300 mabende oganda mapacho ka jathoro chulo mano mar mondo mi giyudo pande kori biro bed ka ithicho oko to chutho kaluwore kod singo mare odiochieng' manyoro no pedh ayanga e oboke mar piny owacho ni piny owacho ogolo oko omenda mar siling 300 mabende ichulo ka ikawo godo kipande. Odiochieng' manyoro bende jatend migawo mochung' ne arita mano migosi Kipchumba Murkomen kana timo limbe e gwenge mag Nakuru bende noloso kotenre kod okang' makamano. Sigana makama olosnwa kod Lydia Okeyo wawinji kapok wadonjo e twak. Murkomen ochako ayanga chenro mar chiwo pande ne oganda nono ma onge chudo, chenro mano bagi alap ma Shabab e boma ma Nakuru. Wachiwo pande ma onge chudo kuom thuolo mokwongo no ne ogo chapa e gazed piny owacho ka koro en okang' ma igeno ni dhi kelo fuong'ruok ne oganda. Kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300, kumaanisha ya kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya kwa sababu ile walikuwa wanalipishwa shilingi 300 ilikuwa nimewafungia nje. Migawo mar arita koro geno chako ndiko oganda jo Kenya mar kawo pande counties duto mapacho ka kaka yor neno ni oganda duto mosechopo hik kawo pande oyudo pande go kuom thuolo mokwongo. Wakenya hawatasafiri kwenda kutafuta ID. Utafanyia kwa sub-county yako, inamalizia hapo na wewe unangojea siku 10 ID inafika, unatumia kwa kazi yenye unafanya wewe mwenyewe. Hakuna ile waziwazi ya kusema unangojea mwaka moja, mwaka 2. Within 10 days. Na hawa wenye wameregister leo, kwa sababu waziri amekuwa around, watapata kipande zao kwa siku 6. Lokruok makama biro mana ndalo machuok kende bang' jatend piny Kenya William Ruto lando wito oko chudo ma ikawo ir oganda makawo pande kuom thuolo mokwongo, okang' mowacho ni biro gola kwede ma osebede chenro makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jakorongwa joma ne thoro wach marwa okinyi makawuono wanono chiwo opande e yor nono. Okinyi makawuono kan kenda antiere ka gi wakili mabende oselala nwayo wang' jowi kuom thuolo malach. Mano wakili Okula mabende en jasumreko e apis jagoro mongirore e migawo mar immigration. Wakili arwaki ni machiegni e chenro mano mar piny Okula. Ero kamano ahinya Sharon. Wacho ni asebedo ka lal. Iselala nwa chakre higa mar 2023. Pokuluonga. Adiera. Abiro na koponi. Oluongi. But kao kamano to adwoko erokamano kuom gwela mondo atwak gi jowa kachiel kod jo Kenya. Mar ariyo en ni sama ng'ato ni e sirkal nitiere kaka okinyal wuoya e weche particularly e wang' jowi. Nitie kaka ichiko chenro mag sirkal. Omiyo kopo ni omi thuolo ni mondo mi dhi wach achiel ariyo, ok ing'e ni seche moko mana chieng' mabiro kana biro kaka jasiasa kata janon weche, lakini koro sani to tango lokore. Koro mane momiyo samora asebedo kadeko matin mar biro. Kao kamano to adwoko erokamano kuom gwela kendo. Kata kamano machiegni okinyi makawuono waloso kotende kod dwaro mano mar chiwo pande nono. Jatend piny Kenya en nosingo ne oganda to odiochieng' manyoro koro naneno kokete tim manyaka chapa nogolo oboke ni koro siling 300 ni koro gola. Okang' makama biro bang' ywak mago mag jopiny. En mana ni jopiny penjo niya, nang'o miyo ni omenda mar siling, ing'eni nochake gi siling 1,000 to doke piny gi siling 300, sani koro en nono. Oganda nyalo penjo nang'o mosetimore, nang'o ma ni dwaro mar mondo mi oganda chul, mar mondo mi giyudo pande. Erokamano Sharon, aparo ni we aduoki ane e pend chik. Sana pend chik king'iyo andika mare 12 kata article 12 wacho makare ni en ratiro mar japiny mondo oyud oboke mar andika kata oboke moyangorego. The right of every citizen to get registration and identification documents. Achiel kuom oboke mag yangruok
en national ID kata upande. Omiyo king'iyo historia mar upande, ibiro yudo ni kipande mokwongo kabisa mane ji ne tueyoga e ng'utgi kaendi cha. Ne nitiere kaka ne ichule pesa moro matin. Ne en upande maduong' mane kidhi kata chiro to nyaka tuwe e ng'uti kane mane iluongo ni mar Kanu. Kasto wadhi wachak wabedo go pande moro mabet kane duong' mane iluongo ni first generation, mane en kalatas moro kama indi matin to ni kosendikni godo gi bik kama tikete ubedo laminated kasto ibedo kode. Kasto higa 1995 ne wadhi e gimiluongo ni second generation ID ma mane wantiere godo kanieri ma ochako bedo changed matin higa 2011. Koro wabiro kamano nyaka koro 2023 mwadhi e third generation ID miluongo ni Maisha Card. Seche mane wantiere gi weche mag kipande mokwongo chande akeni ni chule pesa di bata paro ni siling moro 20 kama. Kasto biro ochako chule siling 50 nyaka higa 2011 kanyo, kasto gol 50 ni eri, kasto kete ni koro ok chul gimora mora. Gima ne chulo ne en ni kuponi in gi replacement ne chulo siling 100, but kipande mane kao mokwongo ne onge gime chulo. Koro mano dhi adhiya kamano ero nyaka 2023. 2023 emene wagoye chapa miluongo ni legal notice number 15495 of 2023 mano keto kipande ni mondo koro kete siling 300. To kapok wakete siling 300, sirkal ne ochwalo mondo mi ne chule siling 1,000. To kane ochwal ni mondo wachule siling 1,000, jopiny ne watimo gimiluongo ni public participation. Kata wuoyo kod jopiny. E seche mwa wuoyo kod jopiny gi e sirkal nofwenyo ni jopiny ne ogombo ni mondo mi duok gino ero mondo mi chulo. No, mondo mi gole e 1,000 tere piny. Mondo tere piny. Koro no tere piny nyaka siling 300. Kata kamano tok kane wasetimo gimiluongo ni implementation mondo mi wang'e siling 300 ni, jopiny ne pod wacho ni an pok akaw kipande nikech siling 300 pod otim nade, pod otama. Sana jok matindo kane dhi e skunde nikech wachako gimiluongo ni school registration. Kidhi e skunde to ji wacho ni wadwaro mondo wakaw kipande, lakini siling 300 ni eri watim nade, waonge godo. Koro wan kod sirkal kod jatend sirkal kata ker mawinjo wach jopiny. Tingino kula karam na wach no bende pokanino kilero na godo makare ahinya nikech napenjo ni nango mendi koro nikech nwakawe opande nono. Tema piny wacho ni koro wachak ka opande gi siling 1,000. Mwacho ni kano udhi ka opach jopiny wacho ni oywak. Dok no uru godo nyaka siling 300. Nango mendi chul omenda kika upande. Okay. Akelo ni wacho na poda mimi na context. Na poda mimi na background. To background kanyo gimoka wacho en ni giming'e ni sirkal onge gimiluongo ni ohala motimo gi jopiny. Sirkal en tij sirkal mondo mi jopiny services. To services, achiel kuom services mwamiyo jopiny en mondo mwamigi ang'owa kipande. Mana kaka na wacho ni pende chik wacho ni en ratiro mar japiny mondo yud ang'owa oyud kipande. Koro king'iyo kipande kata yo milose godo, kipande achiel iloso gi siling 600 kod 74, 674. Mano mondo mi kipande achiel mating'o ni eri mondo mi lose en 674. Omiyo sirkal wacho ni onge ohala madwa timgo gi jopiny. Out of 674 ni emowinjore sirkal subsidize kata keto nus ne kata
more than nus mondo mwach ni akoro wa share wa cost share gi jopiny ogol siling 300 kasto sirkal ogol siling 300 gi bathe modong no ero koro mane momiyo nokete siling 300 kasto ochako gole siling mokwongo ne kwongo kete 1,000 ya mano ne ipendekeza go onge odichieng' mana sirkal noseng'ado kipande gi siling 1,000 mane mane sirkal wacho ni to ka en siling 600 gi gine ne okwakete jopiny wacho ni wayie ko share but wakete nus ne mano koro mane momiyo nokete siling 300 to sani koro osegole siling 300 koro en nono. Tingeni gini yore mabende samoro migao mochung' ne weche mag arita bende ok ler ne jopiny gima japiny gombo winjo ni sani ma koro kawe ne nono ni to koro kapo nono ni olal pod adhi chulo siling 1,000. Erokamano, mano penjo maber kabisa. Mokwongo en ni king'iyo kata kaka ji kawo kipande sani ibiro yudo kane pok waketo gimiluongo ni siling 1,000 kata 300 ni ibiro yudo ka ng'ato en dwe ka dwe omanyo kipande manyien. Iyudo ka okawo kipande moro Kibra, moro nitiere mokawo NSSF, moro nitiere mokawo dala ka. Ng'at achiel ibiro yudo ka nigi kipande kata kipande 20 kata kipande 15. To kata ng'ato nokawo kipande to keto mana ewi otanda kata ok onene ewi otanda ni eri. Kowuok e ot, ok ang' oduog e ot ni omanye. Ochomo kamikawo ang'owa? Kamikawe kipande. Nikech gimichule onge kata diwa kata chiel. Omiyo gima ikete pesa ni kanyo chunyi nitiere kendo in gi haw mar rito gino ero ma ok idwa kata ni mondo gino lal. Koro mondo mi wageng' wach moro ni jopiny kawo kipande odiochieng' kodiochieng' waketo gimoro ni ya kipande momino nikech en siling 674 rite to koponi ok inyal rite moponi olalni koro nitie gimoro matin michulo ma en siling 1,000 mondo mi mano ero oginene okushon sirkal e pesa ma gisetiyo godo mar loso kipande ang'owa kipande achiel to in bende kaka japiny mondo mi ing'e ni gima in godo mar kipande no ero owinjore bed ni irite ma koponi ok inyal rite to ing'eyo maber ni mbele kaendi idhi tiyo gi pesa mo matin mondo ichak iyud ang'owa ichak iyud manyien mana kaka aneno kaka irwakori maber ni eri yo mirwakori gigo maber ni eri ang'eyo ni lawno ero okawi dhahabu kod mwandu mang'eny nitie yo ma irite go to koponi ni en law ma ikalo gidene ka Kilimani kaendi to mi godo nono kata samoro pas ok digoe kata ka koth ogoye oko bende ok ochuni kata ka mach owang'e ok ochuni to gima isekawo mwandu ni mitiyo godo rite bedo ni mayot nikech ing'eyo maber kata muma wacho ni ya ni kama mwandu nitie ema chunyi bende ang'owa nitiere. Tingeni wakili kuom wachacha diere ng'eni 1,000 ni to naonge koro 1,000 ni manyiso ni piny owacho koro nokete mano mar gayo oganda ma koro osebedo mana kawo upande kayem nono nikech kamana kaka iwacho upande na olal okamanye samoro bende akete yo marach koro meneno ka nyalo bedo ni nyalo thiro dwaro mar oganda. Gin gik moko ariyo. Ami stream mar kipande. Adwa ni mondo atang' ni kipande an kod kipande ariyo gi. Ma emiluongo ni second generation. Kaso nitie the third generation masani ni ibiro nono ka nitiere kod maisha card. Nitiere pogruok mantiere e kind gik moko ariyo gi. Ma chalo ATM card. En nyaka gi chip. Beche bet dwa bede matek ahinya moingo ma. Remember ni second generation ni kane timo replacement ni time gi siling 100. To second generation ni mondo mine ilose kata gi siling 100 gi wiye kata gi 200 kanyo ero. Mane momiyo replacement ne bedo gi siling 1,000 lakini sani king'iyo man kod security details mantie nyaka kod chip mantie gi gimiluongo ni machine readable zone mantiere kod all
compliance, international compliance, iyudo ka beche obet matek matin, ilose gi siling 674 kod 4. Koro mane momiyo nitie gik moko ariyo, en ni mondo mi at least sirkal recover pesa ne cha, kasto mar ariyo in bende kaka japiny mondo mi otami mondo mi kiki bed ni inyalo wite aoyaye. Tingeni wakili bende ber ni biro kod opande mare gi Maisha Card. Tingeni Maisha Card ni samoro un joma tin ema ni kode, an kram nana wuon. Aonge kram na kode boka nene kata an kram na hiye kram na poka nene. Maisha Card ni mana kinyalo mana lero ne gi matin tin. Enti iyude nade nikech ang'eni Maisha Card en the new digital ID. Iwacho ni ID manyasani. En ID manyasani. Matini sani jok makao mogik higni 18 to dwa kao ID. ID ka gise apply to Maisha Card ni manyasani ni emimiyogi. Sano kumigi moro machoncho. Mane watiekore, sirkal notieko loso higa 2023. Kata materials go eko sani ilose gi gimiluongo ni Teslin materials. To Teslin materials gi kitinde onge. Kasto bende ne oken ID manyasani. Koro notiek lose. Kitimo kata replacement kawuono. Donge in gi mar second generation. Koponi dwa dhi mondo tim replacement, imiyi mana Maisha Card. Kase chulo siling 1,000 mar replacement. Nikech replacement bende ok en nono. Kata bende an gi ID. Replacement. Nikech gima nwafwenyo ni sirkal noneno ni ok ber mondo mi chun jo Kenya ni nyaka lok mana ID sani. Itime mos kata gima dhongere luongo ni progressively. Progressively but ni jok mo obedo higni 18 sani nyalo yudo Maisha Card. Kasto koponi lalo mari ni eri sani bende ni idwa ni mondo dhi tim replacement kata iyudo ang'owa, iyudo Maisha Card. Koro nitie gimiluongo ni transition period. Tok higni mabuora kata higni 5 kata higni 7 kata higni 10 ibiro yudo ka koro thoth ji matane 18 osekao Maisha Card. Kaso jok motimo replacement, most of them biyudo kosekao ang'owa Maisha Card. Koro ji ibiro yudo ni at some point ibiro yudo ka ji ni mana gi Maisha Card. Remember ni higa ka higa waloso ID, sirkal loso ID maramo 4 million. 2 million manyien jok motane 18, kasto 2 million jogo eko motimo replacement. To pogrok ni kanye kind Maisha Card gi second generation ID? Mana kaka inene. Koponi inene malong'o, ibiro yudo ni achiel iyudo ka Maisha Card ni eri nigi chip for security. Chip ni ok en chip achipa for decoration. Ibiro yudo ka information ni te, Sharon Ong'aw, kama nonyuolie gi, kama ni kawe ID nyaka your signature nitiere e chip ka. Makoponi ng'ato kwanyo ID ni tek mondo mi oti kode nikech information man tiere kaendi ni is protected. Iwinjo? Information man tiere kaendi ni protected. Mane mene sirkal ne temo mondo mi oyud that kind of objective e gimiluongo ni huduma number, but huduma number no ero ne okokete information. Kasto mar ariyo en gimiluongo ni machine readable zone. Ochalo kidhi ATM ni tikao ATM card ni chande tikete machine kama endi, ibiro yudo ka machine no ero nyalo somo ni ma endi en ang'o, en Sharon en gi pesa ma kama my account mare account ni no yaw di chieng' ma kama ma endi bende kikete machine mare mara ID no ero biro somo ni information go eko duto tek. Kasto kendo very important en ni nitie gemiluongo ga ni ICAO, International Civil Aviation Authority. Ene mo regulate gik miluongo ni identification document kata travel document. And a body that is based in Canada or Montreal,
but regulate all the travel and identification documents. Because of international standards, giwacho ni kidwa kawo ID nyaka bed ni nitie gima kama ondike maber ni national identity card malo kacha chande kaso ngineno ma flag ni mar ICAO flag kasto ma ondik ni Okula Otieno Jack ochake gi surname ichake gi surname malo ka kaso kibiro piny kaendi tiketo other names. To opande ma second generation no en nonywande okine kama otieke gi surname ochake gi Otieno Jack Okula kasto Okula ne mogik but surname en Okula. Koro ICAO to wacho ni mondo mi ID bed gi ID maber man gi international standard ichako gi surname kasto the other names ok bed the same line obedo piny kaendi kaso nitie a lot of information okine kaka maendi nitiere gi thumbprint ma thumbprint mara ma second generation ID but kidhi maisha card ni eri that third generation ID thumbprint no onge thumbprint ni nitiere but okete inside the chip ka nikech kopo ni okete kaendi to ng'ato nyalo clown this your thumbprint moti gi ID ni mondo mi otim godo other things ma ok owinjore kata mna yore mag maundu to koro kata yore mag maundu nikech chenro makama koro en achiel kachiel Nyikwara Mgajwang' bende winje advice kata mna paro mane madichiwne Nyikwara Mgajwang' kotenore kod maisha kad gi second generation card nikech wang'eni yawa mathoth nikech jok ma samoro opande mag gi olal ema biro bedo kayudo maisha card kanyakla kod jok mandikore manyien ema yudo maisha card paro mane madichiwne gi mai paro manyalo chiwo ne Nyikwara Mogi sirkal oseneno ni ber kendo ker marwa William Samoei Ruto ogolo chudo moramora ma ene tim e weche mag opande nyithiwa mantiere school nyithiwa ma sani donjo higni 18 kamora ma gintiere kato bedo mana hoho mane magintiere gidhi mondo mi gindikre mondo mi gikaw ang'owa gikaw opande to Nyikwara Mogi kata ja Kenya mora ma opo ni osewito kipandu mare kikiling ni mbele kaendi abiro yudo kipande ringi mondo mi dhi ndikri kendo mondo mi yudo kipande ang'owa manyien ma maisha card ni eri mane kwayo mara mantiere godo gi jopiny nikech sani bende kopogore gi golo pesa michulo watimo gimiluongo ni live coverage chon nindiko ga kipande te filo form moro kaendi form ni kata in mana Isiolo kata bed mana ni in Moro Bay kata bed mana ni in Magunga kata bed mana ni in kanye in Sigomre iringo kode kendi kele nyaka Nairobi makwonge ng'iye koseng'iye koro king'iyo ni Sharon yo winjore bende nigi ID koro kobiro mane momiyo ID ne kawo ga thuolo malach ahinya mondo mi ji ne yud ang'owa na yud ID lakini sani sirkal chako gimoro miluongo ni live coverage ni neno pichni kaendi machine moro mitiere ma indanye lwedo kama endi machine mindanye lwedo no en digital my information ni chande kindanya lwete ni information no biro Nairobi kaendi maonge transport mora mama chako kelo forms go kubi Nairobi sani gibiro ma Nairobi for purpose of verification later but kisendanya lwete ni gino bedo relayed digitally mabi Nairobi kaendi kendo within 10 days kata tok ndalo 10 owinjore bed ni ID ni osebiro mosetere nyaka kama ne timnade kama ne indanye lweti no tena dita makende nikijyo duchi manyoro unonjo konyoka Kipchumba Murkomen ne intire county mono Nakuru kama bende koro nosinga ne oganda mapachoka mabende timo kipo manyien na mago pande ni opande gibiro bedo ka giyude kinde thuolo mano mar ndala 10 to duchi manyoro bende wacho ne oganda mantiere county ma Nakuru mabende no ndikore nyoro no biro bedo ka yudo opande ndalo e kindala 6 na mende kikende ndala 6 ka nitiere teku mar teme kamano to bende inyalo bana nyiso gini opande bedo kora mana ka vudho kuom thuolo maromo nade nikech wang'e yawa mose bedo kandikore mar mondo mi yudo pande to ka kora mana dweche mathoth kapok yudo pande bugo ni kane yes ema temo nyise ni opande owinjore bed ni ikawo tok ndalo 10 within now within
means ni nyakawe kata godiochieng' achiel kata ida kawe kata godiochieng' adek kata ija kawe kata godiochienge auchiel. Owinjore makare. But chik mwaketo en ni opande ok owinjore kal ndalo adiwa ndalo 10 kata imna Mandera to nikech live capture kosebiro Nairobi ka indi owinjore kipande ni eri duog Mandera ka indi tok ndalo ang'owa tok ndalo 10. Chon mana kaka asewacho en ni processes te ne gin manual. Kise filo form to form ni eri kata kane in sei nene in kanye gweng'u chilongo ne kanye marwa Kanjira Karachuonyo Kanjira tigole Karachuonyo Kanjira ng'e kama Karachuonyo Kanjira nitie nyaka Nairobi to ok ni nyalo kete easy coach ni easy coach biro kode no mtoka mar sirkal man gi security ema nyaka timnade ema nyaka kele samoro Kanjira kanyo ero mtoka mar sirkal mar security bende no timnade ne nigi itilafu moro matin kuyudo ka ID nyalo kawo kata mna jumbe mang'eny mondo mi owuok Kanjira mobi nyaka Nairobi ka indi koka form gi eki chak non inon bindi nono gi manually owuok kuom ng'atni eri odhi kuom ng'atni owuok kuom ng'atni odhi kuom ng'atni eri. Those manual process ne kawo ndalo mang'eny kabisa kendo ibiro yudo ni ID an kana donjo e migawoni nayudo ka ID ne kawo ga dweche 3 ka thin mondo mi gichop ka kasto gidog kuom ng'at mane timnade madwa kawogi. Oyudo ka ng'ato Suna Migori to se ndikore mondo mi oyud opande to tieko dweche 3 mondo mi opande dogne ma oyud ka chief. Kasto yudo ka chief seche go eko bende samoro gini odonjone mondo mi onyisi malong'o ni ID ni nosebiro mano bende chandruok. Ka chieng' moro imanyo mi yudo gino ni ID gi kare nosebiro wacha ni koka weche ntiere mantie mang'eny lakini sani process mag are so digital makata kuponi ni apply for ID nitiere nyaka message manyisi ni ID ni osechopo kama kowuok inyisi ni ID ni osepuodhi kendo osendike idhi kawe kama aparo ni mano biro bedo ka konyo oganda hinya nyaka kaka dhugruok waseneno kwaneno ka dhugruok mago pande osebedo nikech kekra ne osewuoki kata bana oyo kata mana kaka iwacho no bende wach ma bende Murkomen bende wacho dichi manyoro ni sani onge wuotho kidhi manya ID sub county ni kanyo bende mindikori to ID ni biro bedo ka wuok okang' makamano weyo chiefe okang' machal nade nikech wan kanwa ka opande nyakidhir chief chief nyaka ndikni barua to bende nyaka ong'e ni higa apagabor kidami opande makamagi koro mano ka iwacho ni keto chiefe e kin thuolo maromo nade. No gima sirkal temo en ni mondo mi gikony jopiny to bende gikony nyaka jotich mag jopiny. Remember ni chief gi bende gin jo Kenya obiyo sama gitimo tijegi owinjore bed ni sirkal miyo gi ngadho moro mar timo tijegi eki obed mayot. Chief ene nigi tich matek kabisa nikech ya Kanjira idwa dhi kuom chief mari ni eri ok ong'eyo kata ng'owa ok ong'eyo kata chalni malong'o kendo iyudo ka thuolo mondo mi kaw milos kipande ni eri ne bedo magine lakini sani eri nikech gik moko te oket digital kata chief ni eri bedo gi tich mayot nikech ka sendanya nyalo wetie machine no ero ni to gino biro Nairobi obiro Nairobi digitally to jo Nairobi puodhe mose gino na chief bende inyiso mani ID skande osebiro omiyo gimiyo chief bedo kod teko nikech ing'eyo gima afwenyo gi sirkal ni sirkal jotije sirkal bedo mana gi teko koponi ginyalo deliver gik mowinjore bed ni gitimne ang'owa sirkal otimne jopiny ka gimoro achiel i-apply kata itemo mondo mi yudi kaka opande to tieko dweche 3 chief onge yueyo owuok ka ndio dhi kata mne center ka igone mna mau uondo ji ka indi to kata opande ok bi kodhi kata liel moro ka ndio miye kata thuolo di chief imbe ne mosi ji iwinjo mana ka jingo
ji ng'ura ng'ura. To sama chief owacho ni sani opande ikawo within 10 days to itimo application to opande ni obiro adiera, kata chief bedo kod oteko kendo iyudo ka koro kowacho gimoro to ji winjo kendo ji wacho ni adiera sirkal timo tije. Omiyo gini eri ochako miyo chief kata jotije sirkal obedo kiwango moma malo, nikech jopiny koro neno gi ni kare gik moka ma giwacho ginyalo wacho to gitimo, kendo sirkal kawo okang' mondo mi otim gik ma giwacho. Wakila dwaro mar mondo mi walos ne rowere ahinya rowere ma bende koro timo kepo manyien mago mag opande, nikech wang'e ni motelo ne yiero mar higa mar 2027 ma kinde ma bende koro rowere mathoth ka opande, nikech wang'e ni bende iluoko register mano mar duol mochung' ne weche mag yiero mano mar IBC. To sani wacho ni kapo nono ni rawera ka opande to imiye maisha card. Adwaro mar mondo mi som ne gi paro, nikech kan ne okra na ote mathoth madonjo oganda penjo ni opande gi koro bro bedo kwa yudo kanye, pod odhi ir chief, odhi ir Huduma Center, watimo nang'o, to par ni nitie nyaka jopuonjre mantiere skunde mopogore opogore mago mag sekondar. Erokamano. E higa mokalo dwe mar 12 higa 2024 ne wa launch gimiluongo ni school registration e county miluongo ni Kilifi, Magarini kocha. Ne wahao ni jopuonjre 960,000 students no winjore bedo ni no register ka gine school. Achiel gi kuom gik mwatimo sani kaka ma sirkal timo en ni registration mondo mi time ang'owa time school, nikech sama ng'ato ja form 4 sacha emiyudo ka ochopo higni 18. Koro e school kanyieri head teacher ong'eyi, ka in Sharon to in nyaro ng'awo ong'eyo maber ma to Sharon kendo en nyaro ng'awo. Osebedo e school ni yeri kuom higni 4. Nikech remember ni sani gimiluongo ni vetting chande bende sirkal nogolo. Koro achiel kuom gik moko manyiso ni adiera ma en Sharon en ni skundi noero ong'eyo maber ni ma endi to en Sharon. Omiyo rieko manyalo ng'ado ne rawere madwa donjo higni 18 en ni e school kama gintiere no registration mar ID biro kanyo gi kawa ID. Kik giwuoge school ka koro gichako chandre ni gimanyo ID to seche ma gine school ka ID, nikech head teachers go eko bende ochako mi powers moko, ochako mi teko moko kanyo ero manyiso ni ginyalo timo gimiluongo ni recommendation. Ginyalo recommend nyathi ni adira ma en nyathi sikunda kendo ang'e malong'o mondo okaw opande. To nyathi school mantiere gi higa di maka opande, nikech ang'e ni mar mondo mi ng'ato ka opande piny Kenya nyaka ibed higa 18. No, nyaka ibed na higni 18. Mane chik. Nyaka ibeda nikech mondo mi ng'ato gike form 4 kanyo ero, by the time motieko form 4 owinjore bede ni en ja higni 18, nikech wawuondre ni chako school ka in ja higni 6. Koro higni 6 gi kichaki meda 12 en ndaladi en 18 years. Koro jo higni 18. But kik wang'e kipande mana gima ne wacho, kik wang'e kipande e yor mana yiero kende. Remember ni kipande ni kibedo kode kinyalo yudo tich. Ka nyathi sikul ma ja form 4 kawo kipande ni kodhi e college kata university ene monyalo tiyo kode mondo mi otim go registration e university, otim godo registration mondo oyud HELB loan, kata gimora mora monyalo timo, document mora onge monyalo yudo e Kenya ka indi ko onge kod ang'owa, ko onge kod ID, kata weche mag tich nyaka yud, kata mondo mi iyaw account e bank, jo bank biro dwaro ni mondo ibed gi ang'owa, opande, obed go opande. Omiyo opande en gima very critical, en gimoro ma ngadhone ni malo kabisa ma ok owinjore nene mana e yor yiero kende. Nitiere kata mana udi kuonde jot moko ma bende kata mana kilimo nyaka gol opande. Kata sani mondo mi adonj kaendi do nyisa ni mondo gichek ang'owa kipande mara. Matupi ka onge gi kipande kawuono kata mana kaendi do kadonji. Koro wang'iyo opande e yor gimoro
machalo ni kopo ni onge go chal mana ka gima dak mari bende bedo matek kik wang'i kipande e yor yiero kende remember en tij sirkal mondo mi gi offer services to wananchi. Tingeni sana wacho nikech yor yiero nikech odongi mana gi higni 2 mar mondo mi wadhi yiero maduong' ma pacho ka. Yes. To bende ko odongi higni 2 ngeni ka wadhi nyime gi chenro ma kama biro bedo ko loso kotende kod vetting wach mar puodho upande ma bende koro jatend piny Kenya bende nochoko bende keto ngima oganda ma pacho ka indi kama chal nade. Mana kinyalo mna mule hawiye kapoko ka yweyo. Erokamano. Aparo ni nwachako maber gi weche mag pend chik. King'iyo pend chik go eko particularly article 12 no wacho registration identification documents ratiro mar japiny and and responsibility mar the state. Kaso king'iyo 27 bo wacho ni onge kaka the state nyalo discriminate against anybody on any ground. Remember they gini ji ng'iye ni nitiere counties moko kata mna Migori kata mna Homa Bay ne nitiere vetting. Gimomiyo nitiere vetting Migori ibiro yudo ka joluo mang'eny mantiere e Migori kaidi to moko bende nitiere Tanzania. Jokuria mang'eny mantiere Migori moko bende nitiere ang'owa Tanzania. Nitie nyaka jo Masai moko mantiere Migori moko bende nitiere ang'owa Tanzania. Homa Bay bende nitiere kamano. Koro idwa ng'eni mondo mi kik Sharon register ni en ja Kenya to en ja Tanzania kata en ja Uganda nyaka watim gimoro miluongo ni ang'owa vetting. Kasto iwacho ni to vetting ni eri itime nang'o. Kopo ni timo na vetting to inok tim ni vetting and discrimination. Koro king'iyo manifesto mar Kenya Kwanza ne giwacho ni gidwa mondo mi gigol ni kawo loch wadwa ni mondo muagol gik miluongo ni odds kata challenges mang'eny miketo e kawo gidene oboke mag yangruok kata oboke mag ndikruok registration and identification documents. Achiel kuom chandruok mane ji bedo go ekono emiluongo ni ang'owa emiluongo ni vetting. But koro itime gi yo mopogore iwacho ni kar timo vetting ni eri ang'o miyo ok wanyal kawe e skul kech skul ong'eyo ni ma nyathi ja Kenya ma nyathi mosebedo ka somo kaendi ang'o miyo ok nyal time kamaendi ang'o miyo ok nyal time digitally kidhi e phone mari kata kidhi e computer mari tiketo lweti kaendi oyudo ni Sharon ni nosekawo gimiluongo ni birth certificate lwete kata lwet babagi ne nitiere ang'owa ne nitiere machine kaendi kendo obedo stored digitally. Ka koro idonjo higni 18 tidwa kawo ID mari kendo ichak idhi indhanyo lweti noero kata lwet janyuol ni noero e weche mag application mar ID ibiro yudo ni information ni nobedo ang'owa nobedo stored. So sirkal temo mondo mi otim gik moko duto te obed digital. Mondo mi obed digital mondo mi oket tich obed mayot kasto oket gik moko mi penji mang'eny ma chief gi ni obedo piny kia jodongo gweng' obedo piny ni Sharon ni nonyuome gi ng'ato to nonyuole kanye go eko bedo maonge. Aparo ni ma en gima ber ma kero oparo kendo owinjore jopiny unge lwedo kendo wacho ni sirkal temo mondo mi okony ang'owa okony jopiny gigolo weche mag chudo kasto gigolo weche mag vetting chonieri samiketo weche mag vetting ni ma chief obedo jodong gweng' obedo mag gidene mano ero bende ne nyayo gimiluongo ni corruption nikech ng'ato wacho ni giri chande nitie kaka wanyalo bedo piny mondo gimitim dwe juma ni taneno ka dhi bedo piny unless ni golo gimo matin mondo jodongo obed ang'owa obed piny ka jodongo obedo piny to gini inyalo tim nade mango koro onge tapenji wakili e kinde mabede koro noseland ni koro upande koro idhi kaw nono kepo maro ka pande dhi bedo nono ingeni nantiere yawa mathoth mabede nosechulo siling 300 mar mondo mi giyud godo upande ginto koro bodwok negi koso nang'o koso mano koro odhi adhia kamano mapoko yudo pande nyaka sani to nochulo siling 300. Nitie gimoro manya wacho gi kizungu ok ang'e ni dholuo bro loke nang'o ni the law does not act
retrospectively. Wakati kana chiko se kao kore. De chiko kao kore. Ka chik no ni kata na chulo siling 1,000. Koro 1,000 liri kana se chule. Dango ka wacho ni yawa chik ma kawuono to koro wacho ni ok owinjore bed ni achulo. Duok na uru pesa na chande. Chakre nyoro manyo golo chapa magolo siling 300 chande. Ngata manyoro timo application nyoro no kao gido ero no kata mna chon kabisa ni chulo siling 100 mondo mi kao kipande kasto no gole keso koro kete no kapoko biro 300 nieri jok mano kawe chon gi siling 100 ko ok nyal duogo to wacho ni sirkal ngini siling 100 moro na gine kono chalo mana kaka mafuta kawuono ka mafuta na goyo gi 176 to kinyo duogo siling 50. Ok nyal dhi ni 100 pesa na. Ok nyal dhi ni koro 100 siling 126. Mana kamano nyakorongo juanga par ni mar mondo mi bed kodwa chenro makama iornwa ote lai magote machuok karede ka 600 mbi mago ganda bende yudowa achiel kachiel lote makamano abro bedo kasomo kwa dhi nyime koda twak makamaindi to okula to wach mag Huduma Centers emin wacho ni bende pod inyalo kawo ng'ato ka nyalo dwaro kipo mar ID pod nyalo mna dhi Huduma Center kacha donge nitiere Huduma Center king'iyo jok ma register ID ni luongo ni National Registration Bureau. So nitie gi registration offices nitiere e sub counties tema Kenya ka. Sub county mora obed Sona West sub county ma ae nitie gi registration office. To kidhi Migori town bende nitiere gi Huduma Center. Koro kokinyal kawe Huduma Center tidhi e sub county office mora kaka Masuna West milongo ni pinyo yie idhi yudo ka jo kipande nitiere kanyo indikori mondo mi yud ang'owa mondo mi yud kipande. Matene sirkal temo keto gigi obed kuonde mang'eny kabisa. Nikech kata kwa wuok e sub county nieri koro wadwa tere e gimilongo ni ward ka ward. Koro ward ka ward bedo kod ang'owa kod office gi kaminyalo kawe ang'owa kipande kwa wuok e ward odhi bedo village ka village. Koro kaka na Masara to Masara village ka indi biro yudo kamikawe ang'owa kamikawe kipande. Kidhi e ward ma en Wega ward ibiro yudo ka nitiere office mikawe kipande. Kidhi e sub county ma en Suna West kamilongo ni pinyo yie nitiere office minyalo kawe ang'owa minyalo kaw kipande. To kidhi Migori town bende nitiere Huduma Center ka indi bende nyalo timo application tiyo kawe ang'owa ikawe kipande. Koro iwacho ni le inego gi yore mopogore kendo gi yore mang'eny. Koro wadwa ni mondo mwaneg le ni mondo jopiny duto te ng'ata mosegi higni 18 kik bed ni nitie ja Kenya kata achiel maonge ang'owa maonge kipande. Omiyo kamora modhiye oyudo ka nitiere office mikawe ang'owa mikawe kipande. Wakili kapok wako yo mar sario mar okinyi adwaro mar mondo miduok na moko kuom ote kaka mana riyo kende mabedi biro bedo kiduoko moko wabiro bedo kwadwa dhi ne jopiny bende pap kono dogi okang' mar ariyo ayun last born wacho ni opande donga ni yudoga nono kwani loko gik moko mondo ne ni sirkal tiyo ang'eni mano penjo babiri nase penjo ibo mana duoko matin Maka Kumu Junior wacho ni Yaure Sharon en tiere Kirindo Kasgunga oneno chenro makare wacho ni penji wakili ni ang'o momiyo ni iketo digital ID ni expire bang 10 years to ID nyaka nene en gima nok expire ga to banka ng'ato osekaw kipande kose expire jo Kenya pod biro chulo siling 1,000 mar mondo mi kipande koso nango wacho ni chiwo kipande bende en right mar ja Kenya mondo mi kipande nono koro wach mar chulo pande no to sirkal ne dwata mana jopiny moko mar mondo mi kika upande mati ngene na paro mano mar janeno losa nako tend record expiry mano mar maisha card ne bang solo mar higni 10 erokamano aparo ne mokwongo nitiere weche ka 4 e weche mag expiry ka wach mokwongo en ni nitiere gimilongo ne chip ka chip ni nitie kaka oketo information duto te mag ng'at man kod gipande no mondo bede i chip ka to mana kaka chip mar ATM card ka ibiro ka kidhi e bank nitie ATM card matieko higni 3 nitiere matieko higni 5 nyiso ni chip ni eri nitie at some point
makoro konyal read that information because of gimilogo ni wear and tear. So the cheap information nigi shelf life mar 10 years. After 10 years, okinyal neno information mantiere chip ka. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo en ni mondo mi clean up database mar jo Kenya. Ibiro yudo ka ng'ato nitiere kaka nago kura Masara Primary School. Ei Masara Primary School kaendi ang'eyo kata dawa moro manotho higa 1997. Pod go kura nyaka kawuono. Onge ng'ama osedhi register mogolo nyinge no ero oko. Matini kigolo nying every 10 years tibiro ng'eyo maber ni adiera dayo ni eri to nosenindo kata ng'ani eri nosenindo. So cleaning of database, mano is another thing. But maradek en ni gini eri nitie gi gimiluongo ni images. Images ka indi nitie iris, nitiere nyaka thumbprint. Mondo mi gigi eki obed updated. Ing'eni Sharon, iwacho ni asetieko kata mna higni 2 kapok abiro kaendi. Ok in Sharon nane ang'eyo higni 2 mokalo cha. Aneno ka i change, of course to the better. Aneno ki change mang'eny. To but you can imagine ni 10 years. 10 years mokalo ni chal nade. Samoro 10 years mokalo koka ne in high school. But koro ibiro oko kaendi isebedo koro ng'ama miyo. Face ni kata information mari mane in godo kocha cha opogore gi masani. Koro ibudo ka ng'ato nokawo ID ni ka en jahigni 18. Koro sani en jahigni 70 gi wiye. Ng'ano pod en mana the same person. Mane momiyo koponi ni kata ma king'iyo ID ma chon eri mana kawo ka ja form 4. Tinde ka ng'ato ng'iya to wacho ni mabe en adiera. But ng'eni tok higni 10 koro iwacho ni higni 10 onyalo bedo no change to kaenya. But koro update information mare. So updating of information after every 10 years. But more importantly, en ni gimoro amora ma sirkal timo nyaka gibed gi gimiluongo ni regulator. To regulation mar IDs nasenyisi ni timo gi gimiluongo ni International Civil Aviation Authority, ICAO. ICAO wacho ni any travel document, obed passport, any identification document, obed opande, nyaka bed replaced every 10 years. To remember, ni Kenya ondhanyo lwete e gimiluongo ni ICAO no ero. Koro bedo kaka achiel kuom chike mag Kenya, nikech pende chik wacho ni any international convention ma Kenya ondhanye lwete bedo achiel kuom chike magwa kaendi. Koro wacho weche adi 4. Updating of information. Mar ariyo en ICAO standard. Mar adek en mondo me security issues mag chip ni eri nyalo bedo read at any time. Mago eko emomiyo ID ni eri kata maisha card bedo replace after 10 years. Makoro duche makawuono ma wantiere higa mar 2025 duche makawuono ka a register takao maisha card e higa mar 2035 bang' thuolo mar higni 10. Yes. Ko ID nano ose expire. Nyiso da chulo siling 1,000 mar mondo mi atim godo replacement. No. Replacement mar after 10 years opogore gi replacement mar ni ilalo. Yes. Koro replacement after 10 years, incase the first person mukau ginieri en 2023. Poko gik 2033. I think ni sirkal dhi bedo kod policy makare mondo mi nikech sirkal wacho maber ni replacement mar 10 years opogore gi replacement mar ni ID ni olal kata ID ni okwala ng'ogin go eko. Koro inyal kawe kata mna nono, but warito policy no ero onge chike makare mayango no chike to nitiere to wadhi ng'eyo ni to ID ni eri after 10 years nyalo bedo replaced gi pesa di. Ta ng'iyo gini kaka nene samoro nyalo bedo replace kata mna nono nikech sirkal no samoro nyalo mede dong wacho ni bende gik ma otiyo godo bende ng'eny. Gik otiyo godo to ng'eny. But ng'eni sirkal onge ohala moro ma sirkal nitiere madwa go gi jopiny. Sirkal tichne en mondo mi gibed ni ginyalo miyo jopiny services. Yeah, gionge they are not here to make profit.
gin mondo mi offer services ne jopiny. Koro miyo kati chule mnalu fachiel, yo sani chule siling 674 to sirkal owacho ni we chiwe nono. Okuleki wacho ni they're not here to make profit. Dengeni bende pinde pod nyalo bedo mathoth. Nango meni pod wachulo mar mondo mi replace e kin mamoko. Aparo nitiere mana bugo ma bende sirkal saboro dwaro mar mondo mi opong. Kata kamano, we wakaw yo matin, ote to thoth, kaduogo okang' mar ariyo, abiro bedo kaka omo kuom ote ma bende oganda oro. Aneno ka Felix Nyakwara Yieta kawuok Migori wacho ni Sharon Musna wakili Erokamano ahinya. Nyakoro ngwajiwang' wakaw yo matin. Ka naduogo abiro bedo kaka ote magi. Koro ote moramora ma intiere godo ne wakili or wakili en jasum rieko e apis jagoro mongirore migawo mar immigration. En better place. To wacho ni enema intiere ge okang' makare mar duoko penjo mintiere godo kotenre kod kepo mago pande. Akaw yo matin. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wayuapodio wang. Ano kadwa ni Prince ochak ngima manyien ni ka en poko gwedhe. Seher Karen ngama chal nade. Seher, anakia kata kaponi halin. Biro miyo gweth meke kawuono. To ana biro miyo kaka kawuono ni unubiro bedo. Jonyol Prince. Indulge in that moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegeme. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Manaira Movie TV. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave.
Ne an ka gilek ni ambe chieng' moro na abo los kek kata nyaka ng'e loso kek. Koro sani nyasi mora mora muriwo midwa chame kek aloso. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Nyakorongo jong dakika na uchiel tok saa ariyo mar okinyi machiegni okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak marwa e chenro mano maru piny. Okinyi ma kawuono wabago twak kaluwore kod kepo mago mag opande e yor nono. Okinyi ma kawuono nitiere gi wakili mano Jack Okula ma bende en jasum rieko e apis jagoro mongirore e bwo migawo mano mar immigration. Nanyisi ni ior ote magi Nyakorongo Juang lai mago macho kare deka uchiel nono mbui mago ganda bende obiro bedo kwa kao paro ma bende ichwalo. Kore kidi thuolo mar dakika 25 montiere godo ni iornwa ote. Wakili abiro bedo ka somo ote mapiyo piyo. Ibiro bedo ka iduoko. Nitiere Ruth Nyathi Ochieng' achaka nyogi mbui mano mar Facebook. Owacho ni opande mikawo gi skunde jabedo ga gi era. Mara nakawe school to nobiro gi era mar year of birth. Asata moloke to tamore piny na wakili nigi nyalo konya nade holo to kintiero moja inako. Ero kamano. I think ni nentiere ga errors mane bedo nikech gik moko duto te nitimo manually. To sani eri kata mana kepo mag opande school gi eki oket machines kande mondo mi verify everything. Matini kata ki idwa kawo kipande to birth certificate bende ni se kawe school machine jieri will detect ni initie inyalo kawo opande gi nying mar Ong'aw. Ang'eyo kaka jaluo ni Ong'aw nitiere ga gi apostrophe moro nitiere kanywero. To chon inyayudo ka ondike to ng'at mandike gi lwedo chande ondike ni Ong'aw. Koro machine yeri digitally should detect ni ang'o miyo Ong'aw ni yeri onge kod apostrophe kani. Koro ko kele Nairobi ka atondike gi lwedo tuyudo ka samoro baendi ondik ni Ong'aw, birth certificate ondik ni Ong'aw opogore. Koro magi momi iyudo ka koro ikelo ga this digital machines gi eki nigi very little errors. Gibedo kod auto correction ma ng'eyo ni maendi en Ong'aw mato. Kata koponi error moro oyudore to omi ngadho moro minyalo loko godo errors go eko e yo mopogore. Mokwongo ni inyalo dhi Huduma Center, inyalo dhi kata sub county office milok godo errors gi eki. Sami loko errors gi eki ok ichal kaka ng'ama replace ID. No, ichalo mana ng'at ma timo a few error correction go eko kasto bende itime mapiyo piyo nikech ka ID manyien ema nyalo biro within 10 days. Errors gi eki inyalo losi kata mana within 1 day to ID biro ma. No, nikech kata to ni to kana kawo ID to spelling mar nyinga obiro gi error. Mana biro loso nono koso gemenda. Mana spelling mistake e nyinga ng'ato kodwa loko. It depends. Error ni no lose gi jano ero mne kawo ID koso error ni eri ne en internal error mar jok mane jotije sirkal ema nolose. Koponi en mano to jotije sirkal gi eki omi teko mondo mi olok gini eri mondo mi ID ni eri nono. To koponi ni ne en error mane iloso sana ka ji ni e school kata ka ji ni oko ibiro ka ng'ato owacho ni an jahigni 18. Kasto koduogo kato yudo ka birth certificate kare bende nosekawo to birth certificate ni eri wacho ni koro en jahigni 21. Matini noriambo. Koro dwa ni mondo chako kawo ang'owa olos errors gi eki. Koro mano ero ichalo ng'at matimo ang'owa matimo replacement nikech in to koro okitimo gimilongo ni error in good faith. Ka en error in good faith miyudo ka samoro kata mana the date of birth
opogore gi ginen to ne en in good faith, then owinjore bed ni ikawa kawa ID no ero maonge gimomo michulo. To wakili sani wantiere koda maisha kad donge motelo kata mna pato kata mna in samoro bende ni go kokie huduma namba. Pogruok na ntiere kanye kindu huduma namba gi maisha kad masani ni. Ero kamano. Mokwongo ni huduma namba, an gi huduma namba. To sama an gi huduma namba, ne pod an gi national ID. Huduma namba no ken national ID. Nikech nibedo gi your national identity card miluongo ni opande, to huduma namba bende pod in go aina. To sani maisha card ni ka intiere godo eni opande. Maisha card no to mana branding motimne, lakini opande masani ni yeri en ang'owa ene maisha card. Kasto king'iyo huduma namba ne jok mano ka huduma namba mibiro yudo ka chip ni kane ntiere to information mano bedo stored e chip ne onge. To unachaka wacho ni ne en gi gimiluongo ni machine readable zone. That zone mantiere kani nena maka iluongo ni machine readable zone, makitere machine yeri to ibiro yudo ka nitiere information go ekote machine golo. Huduma namba ne onge gi machine readable, ne onge gi machine readable zone. So huduma namba ne en rieko maber kabisa mondo ne time mondo minwa yud gi third generation ID. To notime e yo moro ma oko winjore nikech no ring kode mapiyo piyo ma gik mano winjore bed objective mage mano winjore achieve kano kotim nade no ko achieve. Koro ne en gimo biro kanyo ero ni to in gi huduma namba ka to in gi ID ka mano was not the objective. The objective en ni mondo mino replace the second generation ID mondo bed kaka third generation ID. Third generation ID man kod chip, man tie gi machine readable zone, man gi security features, man tiere kod ICAO standard kata ICAO compliance. Mago duto te ne huduma namba ne okotim nade ne okotimo. Makoro joma nigi huduma namba chal mana kayiem nono. Huduma namba chal kayiem nono nikech gimotimo onge. Gimo winjore bed ni ID ne tim be huduma namba chande ne timo. To koro to koro is a higher version, very higher version of ID. Miluongo ni third generation ID. Mga nyalo bedo gi third generation no to podo bedo gi second generation. No. Kisebedo gi third generation ID, ineno ma koro poklo. Matini ID sama ikawe to nitie gimiluongo ni IPRS. Integrated Population Registration System. Database ma sirkal ne godo mang'eyo ni ma Sharon nonyuole higa makama ginieri sama kaw information dhi ang'owa dhi IPRS ka iwinjo matinis IPRS ong'eyo maber ni nosebedo cancelled. Ok inya bedo gi IDs ariyo ma ID kata mana ki query gimiluongo ni know your customer kadhi kode bank ma sani ni eri mar second generation ni ito bank o query the system biro yudo ka koro en obsolete, en ok nyati kode. Matin yudo ka ng'ato nigi ID to dhi e bank kata odhi e school tinyise ni ma ok an ID. Ano ka akum solo entiere Kibuye market mani county mani Kisumu. Wacho ni Sharon Penyina wakili nika ise renew ID ndalo mang'eny. Benitiere saminya lotami ni limit mari oromo. Berne sani na renew wala nsele alfachiel. Koro kin gi pesa. Ka in gi pesa. Serikal dwa pesa. Yeah, but no. I think it should be very clear. Ni teach serikal en mondo bigi facilitate service delivery. To serikal no fwenyo ni iyudo ka nitie jok moko ni dwa renew ID kata replacement of ID, replacement moro mar tugo. Iyudo ka ng'ato ni Kibuye to Kibuye kaendi odwa timo replacement, odhi Kisumu Milimani odwa timo replacement, obiro Nairobi ka odwa timo replacement, o apply kata kuonde adiwa kata kuonde 10. Kaso nikech ne en manual system iyudo ka kasto opande gi eki 10 bende wuok tedi chiel. Iyudo ka ng'ata chiel nigi kipande kata 10. Moro pogore gi one letter, moro bende nitie mopogore gi year of birth,
and so on and so forth. Koro magi gik ma sirkal temo timo ni no waket gik moko to bed digital maka in tie Kibuye te setimo application sirkal ong'eyo maber ni wuoyi ni nosetimo application Kibuye market we orit ok ni every week idwa timo replacement in Kibra idwa timo replacement in Kibuye idwa timo replacement. Mano is also a security issue. It is also a security issue to the government nikech sama sirkal o print IDs 400 ong'eyo maber ni database mare nitie ji 400 ma oyudo ID sani to kakoro out of ji 1,400,000 gi biro ka ng'at achiel nigi IDs 10 then there is a problem gi database. Sirkal ok nyal kata mana budget yo makare nikech planning mar sirkal ng'iyore gi database mar sirkal ng'ini to wan gi ji adi ka gin ji 1,53,000 to wang'eyo maber ni gin 1,53,000 to ok nyal bedo ni wan gi 1,53,000 to database to wacho ni wan kata ji 56,000. Yeah. Ero kama na ina ntiere moko kuom ote madaro mar mondo miket na yamo mar mondo mi asoma achiel kachiel nikech wakili ano ka ote thoth to ote ka thoth nyiso ni ji neno chenro e yo makare. Ntiere ote mabende ka idwa ket na yamo kanyo ntie Evelyn owacho ni were uru an Evelyn awuok si high sublocation wuoda nodhi ka upande last year November to nyaka sani pok oduogo to bende nochulo $500. Then machielo tin Ramogi TV penji na wendo ni antiere gi ng'amo leo ka kipande dikonye nade. Ote machielo an gi over 25 years bende anyalo yudo kipande. Machielo Winnie wacho ni Sharon an Winnie hapenjo niya ka intiere gi birth certificate to ionge documents mago mag janyuol to idwaro kawo ID itim nang'o. Eriko wuod Nyaseme wacho ni Sharon penji na wendo ni ID mara kolal bende nitiere chudo moro wacho ni Ndudu Dubai. Eriko wuod Nyaseme ka nitiere Ruba e county mano ma Migori. Aparo ni wamake gi kanyo wakili mabende nyalo duoko kika ket ni weche mathoth to samoro kamano. Mokwongo mana kinyalo ng'iyo gi kamera. Mokwongo ne ng'ato mosekalo higni 18 kata ka in higni 25 to watimo gimiluongo ni late registration. Jatini ka isegi higni 18 owinjore bed ni dhi kawo ID lakini kikalo higni 18 in ji 25 kata wasemiyo ji nyaka ji jaiga 80 okawo ID. Late registration nitiere. Koro late registration no be jogo beda registered. En mana ni nyaka inyis sirkal ni to igni 7 mokalo gieki nyocha intiere kanye. Kinyalo proof ni igni 7 gieki nyocha in mana tiere to samoro nitiere yo moro mano kinyal kawo kipande. Iproof gango. Imiye miya kipande. Iproof gango kata mana ere kaka kinyalo wacho ni acha ni kana ni higa ani ja higa 30 tadaro ka upande okang mokwongo adhi proof nade ni nadeko kao to nadeko nikech ang'o. Dongi nya wacho kata niya ka higni 18 natimo application kane school. Application noero chalni ne okogik kata Nairobi. Kata tok higni 18 nawuok adhi kamoro mane ok anyal kawe ang'owa kipande. Kanjira but nadhi kata Tanzania kocha ma ondo mi amed dhi somo kaduogo tayudo kakero asekalo. Iwinjo. Mana ndiko barua. Deka baru there's a place for late registration. Nitiere reason for late registration iketo ni kanyo ok en barua mo malich en some sentence moro mindiko kanyo ero. Koro late registration nitiere kata in higni 80 kata in higni 100 mano ero wanyalo timo so long as ni sirkal ong'eyo maber ni reason mari is valid. Mar ariyo ne ng'at mane otimo application higa mokalo. Mokwongo ni higa mokalo pesa mane chulo mar ID ne en 300 ok 500. Koro kane otimo application to chulo 500 kasto poko biro nyaka sani matini ni nitiere chandruok mantiere. Samoro form neno ero nokochopo ang'owa nokochopo Nairobi but koponi wanyalo yudo detail mage wanyalo trace form neno ero mwayudi nikech chakre higa mokalo ang'eyo ni ID ni eri kano bedo application kano tim ni nok nyal tieko kata mana dwe achiel kapok
ID otim nade mano there is a problem mane ntiere kanyo nikech yeah koro problem no emwadwa ni wang'ia ne ni to problem ne ntiere mane kasto watatua mondo ng'atno ero oyud opande mare ne mogik chane nango chane wacho nango nantiere jal mabene nacho ni ka upande mana ang'ene ni wasomo gi mang'eny to nitie moro mabene ng'ato nacho ni en gi over 25 years mane seduoke mana seduoko kopogore gi mano nitiere jal mabende nacho ni janyuol ne onge koda en gi birth certificate taparo janyuol ne onge koda mana ka details mag jonyuol onge gi details mag janyuol onge gi details mag jonyuol iyudo ni samoro ng'ato ne jonyuol ne otho immediately monyuole koro samoro details mag jonyuol go eko ne onge sami timo registration details mag jonyuol kaendi nyaka bedi to kopo ni gionge nitiere details miluongo ne guardian matini onge gi janyuol to samoro intiere gi ng'at moro machiegni kodi manyalo wacho ni ma en nyathi omera kata ma endi en nyakwara to details mag jonyuol ne onge koro details mag guardian gi eki bendi nyalo keto seche ma application mar ang'owa mar kipande. Evelyn napenjo ni wuoda nodhi ka upande last year November to nyaka sani pok oyudo to nochulo siling 500 yes koro mane maseduoka wacho ni siling 500 nokowinjore chul ne siling 300 koro kamano gine ne kipande ne ma mondo oornwa message ni to ne en kanye to wang'e ni to form ni nogik kanye nyaka be ni form ni eri nokobiro Nairobi ka otherwise ni koro noseyudo kipande mare to jok mana koro onge kod otese nikech ng'eni nitie kram na jomoko ma onge kram na otese mag nyuol birth certificate no ng'eni birth certificate kata na sani birth certificate ga be nitiere ga late registration chon iyudo ka kata na sani inyalo kawo ID kapok ni kawo birth certificate iwinjo kasto koro kise kawo ID ekiringi dhi kawo birth certificate timore gi sani timore kata na sani ang'eyo ji mang'eny man kod ID to onge gi birth certificate ok ing'e ni chon ne onge ga mandatory requirement in school ni nyaka ibed gi birth certificate koro thothwa ne wakwong wakawo ID kwasebedo gi ID ko kwafwenye ni owinjore be ni wadwa kawo passport sama wadwa dhi kawo passport ni ko okin fwenyo ni sirkal dwaro birth certificate tiringi dhi timo late registration for birth certificate koro itiyo gi ID mari mondo mi kaw godo birth certificate to wakili kiwacho wach mana kata mana mar passport nikech ID to koro wacho kanyo ni ikawe bonda la par tiyudo ID ne to passport be nantiere koda dang ni makoni kod kocha mar passport ochal nade no sani passport tok ndala bere ikawe ne nitie dang ni chon to dang ni noero nokel nikech weche mag omenda kane ji dhi e yiero mar 2022 nokaw pes mane winjore be ni miyo godo ji passport oketie migawo mamoko koro miyo ne onge gi gimiluongo ni printers koro nwakaw 2 masani inyalo print kata passport 10,000 odiochieng' kodiochieng' ne onge gimiluongo ni booklets gi eking'e ni ok gin gik mabedo printed River Road kaendi nitie machines mathin e piny mangima mokal kata 20 ma print booklets gi eki ne waonge godo omiyo sama sirkal mar Kenya Kwanza nodonjo ne gitimo gimiluongo ni reallocation ne gikawo pesa chande to giduoko ne immigration ong'iewo booklets immigration ong'iewo machines koro sani ki apply passport mari kata kibiro Nyayo House ibiro yudo ka onge kata na line nikech jopiny kaka timo application mar passport ni eri to tok ndalo 7 to giyudo passport margi koro mano tich makare ma ker kata sirkal maduong' otimo mondo mi jopiny oyud identification and registration documents in a good time. Wakile bola dakika 5 gewe kama mko kuom ote mabende jopiny nitiere godo bang'e to biro bedo kwaloro chenro marwa na kwa ngajua ngasomo go kuom ote nitiere janeno marwa iwacho ni hello Ramogi TV. I lost my birth certificate. Then on my ID where I went to register, iwacho ni apisa ma in charge no record the year of birth ni 1999 instead of 2004. Anyalo konyo manadi please. Machielo iwacho ni mimi nilimaliza form 4 last year na bado naogopa kuchukua ID cause iwacho ni jina yenye iko kwa birth certificate iwacho ndio timora nade
iko na jina ya anko yangu na nilikuwa nataka kuchukua ID na jina baba yangu. Na kama haiwezekani naweza chukua ID na majina mawili peke yake bila ya baba yangu. Wacho ni birth certificate nyingi nerege to dwaro ka birth certificate gi nyingi wuonegi. Haparo ni hithi advice. Daniel wacho ni nakawa ID na higa mukalo to dage pick mondo okonya. Wacho no dagi pick mondo konya e Caroline koro atim nango mondo konya e Caroline wakili aparo ni winjo teno dawinjo Nation wacho ni inja migingo IDs mag correction budho kapoko duogo sana nango wakili diduoki jana maro wacho ni my child was learning at Shianda High School. He applied for ID in school last year. Till now, he has not received the same. How long does it take to process the same? Wacho ni kepo magsikude. Kennedy Obimbo, wacho no ngawan Kennedy Obimbo, apenjo niya, nyathina birth certificate bare, higa nondikore marach. Sani ni ja higa 18. To birth wacho 16. Onyalo timo nango mondo okaw sani kaene ja form 4. Ote machiela Loka Patrick pena jalony kama kane adhi replace ID mara to ofisa ne ondiko na chieng' nyuol marach datim nango mondo los nago. Aparo ni moko kuom gise duoko mana mapoke duoko ema paro ni duoki mar mondo mitaki ngadwa. Thoth gi gin details mabedo replace, particularly birth certificate. Birth certificate kaendi kech samoro yudo ka obedo registered ka ng'ato pod tin. Information mang'eny ma indiko kanyo ma ok ber information kaka yudo ka samoro ng'ato ndiko sani ng'ato higni 18 to pod en higni 16. Birth certificate no emo winjore bed ni i-replace. Yo mi-replace ego en ni itimo gibolongo ni rectification of information. Rectification of information ni kidhie those civil registration offices mantiere sub-counties goeko kati dhi mana Huduma Center timi form moro kanyo ero tifilo to birth certificate biro kato bed mana ng'ano kanyako moro wacho ni moro kete nying nergi to winjere bende okawo gi nying ang'owa gi nying babagi. Mago information ma can be corrected. Koro pod aneno ka ji wacho ni ng'ato no apply for ID higa mokalo to pok oyudo nyaka sani. Aneno jo school joma no apply kantiere school to pok oyudo nyaka sani bende. Yes, ibo yudo ni sometimes yudo ka ng'ato no timo application form ne noero nokochopo Nairobi kaendi. Samoro pod en kata office japuonj head teacher nyaka kawuono. Koro wan kaka jokipande kata sirkal wakia we are not aware ni notimo application noero. Ochak gi ginene gi school wuon mondo o trace ane to form ni eri no dhi kanye kech onge kipande mora manne otim application mare last year mapoko kawo nyaka kawuono. That one I can confirm. Koro jotenjo puonje ma samoro no kotero forms no, I'm saying ni samoro ne form gi eki no kowuok ang'owa no kowuok e school. Okay. Koka mano to kata wuok e school to along the way nitie kaka obedo replaced. Mano nikech last year ne watimo ga gik miluongo ni manual ang'owa registration to sani ma en live capture ma koponi ni keto lweti e machine ni eri to the same time ochopo Nairobi ka there is no way, absolutely no way my information no ero nyalo makoro wakili jok mana o apply ka gintiere school to pok giyudo IDs mag nyaka sani gidhi gitim reapplication gichak gidhi kawo upande manyien gikep manyien kendo. No, not reapplication. Foremost gidhi sub-county offices mondo ging'i ane ni to information margi bende no biro e database. Yeah? Koko biro e database to matin no kitimo application koro ginyalo timo reapplication mondo me giyud manyien. Wakili wach ni mogik watieko. No, wach mogik nitie moro kanyo ma very important. Mana ne sang'ado mano na mane. Ang'e moro mar ni ng'ato nigi ID na se wache ka to okonyal yaw kata bank account matin information no onge IPRS. Mano na Daniel wacho ni ane Daniel na kawa ID na higa mokalo to dagi pick mondo konya he Caroline kora timnango. Koro ID number na emo oro kasto itero IPRS kasto IPRS activate ID number ne no. Koro ka ID has been activated matino nyalo reflect anywhere. Kaka sani ID manyien kata an kana se kaw mara nyaka na or my ID number to IPRS activate kose activate koro matene obedo ID makare mantiere database mar Kenya.
Wach mogik en ni sirkal osegolo weche mag chudo e kawo kipande. Nyikwara mogi kamoro amora ma intiere teka ni isegik higni 18 kata in e skul kata in oko mar skul. Waringuru matek mondo mi wakaw opande. Ok wang'eyo ni kiny kata sirkal mabro biro bro timo nang'o, samoro bibro chak ket pesa ni eri bang'e. An gadira ni to sirkal masani to bi duoko pesa ni eri. Koro sani ni ma en nono ni waringuru mondo mi watim nade mondo mi wakawe. Kik ng'ato kuwayi pesa kata obed mana siling 50 ni on watimo godo ang'o. Onge gik machalo kamano. En nono. Kopo ni ng'ato kuwayi pesa to dhi ka sirkal mondo mi report ni to nikech gini eri en tie nono. Erokamano ahinya wakili wagoni, erokamano ahinya kuom chopo mano mar puonjo oganda. Bende gigolo dok e itwa inyanya kalure kod penjo mathoth ma bende oganda nantiere godo koda kiawa. Nakorom gajuang' mano wakili Jack Okula ma bende en jasumreko e apis jagoro mongirore e migawo mar immigration e pacho kaendi. Dakika en 30 tok saa 2 mar okinyi. Gikanyo bende makelo wa e giko mano mar twak marwa. To parne e kinde ma bende kepo nono to kilale to en nono. Kilale to en siling 1,000. Koro kisiyudo ID kata pande mari tirite e yo makare. Mabiro en chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono. Nasenyisi ni pok mabende biro bedo kakilo ni en loso okombe, loso sana, dise kitiyo koda lo. Mane pok manatimo e kaunti ma Machakos. Oritiyo masane.